yake mara. Kwa mabende na kinyeni nyama na era kama yinda. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Opako Nyasaye and Rosemary Ogonya nimondi yudu wenda mar lamo kaka skiza kodni de star aboro achiel star adek angwen adek hash to pari niya Ramogi TV en audio wirdu tote. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Should Ruto overrun the National Assembly, we will regroup and overrun him in the wider National Assembly of the whole people of Kenya. Msidanganywe na wale watu wameandikwa. Hawa ndio watakatwa. Nyinyi kuna kazi mumeandikwa sahi. Sasa mnadanganywa mtakatwa na nani? Azimio la umoja oramoni biro dhi ng'anyo ka okadhi paro mar chik mar omenda ka jalup jatend Kenya to pod oramoni parono nyaka kadhi. Migao mar omenda gikone ochwalo omenda ne migao mar somo mondo chwale skunde ma pacho ka. Siasa moko imanyo gi obila ka itudo gi lweny momuoch kendo dhi nyime e tong' ma Transmara. Kendo penj laktar kokali Ramogi TV ngima en mwandu kauno mantiere kod Dr. Okele studio wa makisumo ka awang'iyo tuo mar kata chandruoge mag nyiroke kikelo kata kijimbo kod tuo mar sukari. Daktari kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kata weche mag management nyaka wang'i kaka wadak, nyaka wang'i kaka wachiemo, nyaka wang'i ratil mar del, nyaka wabed machiegni kod lakteche ahinya kaka higni medo sudo. To kane wachopo kanyo bende ni mulonwa kama onego bed ni koro ikonye nyiroke tich mani pimonwa ni timo dialysis diriyo e juma ok ni mondo miyo changi wachake gi kanyo. Koro wakonyiroke two ways. Moko ngwen dialysis, mwacha ni timo twice a week. Mara regilongo watu magulongo transplant. Wacha ni nginyiroke ariyo, tachiel nyalo tiyoni. Koro ka koro nyiroke ge kiti owadu kata ngat midago machiegni nyalo golo nyarogno achiel kose pime boir ni en ngima leber oler golo nyarogno to atimo through surgery to aketo ni achiel koro achiel ni tiyoni. Koro kosetim mane nyalo wuok i dialysis. To kin gi tuo ma sukari, kata osetim ni transplant. To sukari ne kobedo okorange maber. Tuo ma sukari donjo kindi transplant kendo chako fail. Koro kin gi tuo ma sukari, kata tim ni transplant nyaka koro kindi idhi nyime grango tuo ma grango sukari,
kendo bedo machiegni gi daktari mondo kosetimne transplant mondo kichako fail kendo nikech tuo mar sukari ni donjo kendo transplant momino. Ma lifestyle nyaki change. Lifestyle nyaki change. Kaito kapo ni nitiere yedhe ma bende konyo weche mag sukari kod pressure nyaki ti kod yath maber kaka daktari owachoni. Inyalo tudori kodwa namba mar SMS en 23600. Facebook page en page laktar, bende inyalo tudori kodwa kokalo line mar simu ma inene TV mari kanyo mondo mi page Dr. Okel page duto tema inyalo bedo godo. Daktari, seche ma tuoche mag nyiroke odonjo kochwal kod chandruoge mar tuo mar sukari othoro ga bedo nyarogno achiel koso gidhi ga dhia set maka nyiroke ni okethore to gikethore aketha te koso wantiere kod thuolo machiel nyalo kethore to moro ber gikethore ga dichiel nikech ng'eni sukari ringi remo to remo ni achiel ema dhi nyiroke gidhi rek nyiroke ariyo go te koro ka gikethore to giduto gikethore ma koro kichopo kang' miluongo ni stage 5 men below 15% yudo ni nyiroke ariyo gi te osekethore. Daktari yena mondo miaka wi simb Paul. Hello Paul, penj laktar. Paul machiegni penj laktar. Okawinj Paul kata matin. Hello. Wawinji Paul penj laktar. Paul lal na yamoka. To seche ma Paul lal na yamo inyalo temo tudori kodwa kendo daktari wadog ka dialysis gima dialysis timo kakitime seche mitime ka thuolo marom nade to kapono ni dialysis o fail kata odhi makoro konyal konyo kendo ang'o matimore ne jatuo. Dialysis watime diriyo e juma to Kenya kwa watime diriyo e juma nikech serikali wacho ni chulo diriyo e juma. To other countries in the world gitime up to 3-4 times in a week ding'wen kata didek e juma. Koro samitime ikawo 4 hours e machine to nitie gimilongo ni catheter kata fistula wakawo 4 hours e machine to nitie gimilongo ni catheter kata fistula wakawo en gima golo remo to remo wuok e dendi to donjo e machine luoke iduoko ni dendi kod sel. Weteme winjo Karo kanyalo yude. Hello Karo, penj laktar. Karo, hello. Hello. Machiegni Karo. Hello. Wawinji penj laktar. Ma Karo mara lego ulakwa Nairobi. Machiegni Karo mara lego. An gi penjo. Dhi nyime. Hello. Wawinji dhi nyime penj laktar. An gi penjo. Dhi nyime. Koro pima 2019 to noyudi na an gi pressure. Koro kachako to yudi na onge kode. Koro amedo ga dhi to noyudi na onge kode. Koro kia sani to nitie gimoro mawinji denda. Awinjo ka gima liet moro chama sana to seche awinjo ka gima liet. Karo ng'adore daktari. Karo ng'adore daktari kata kamano wacho ni 2019 nopime to mar pressure noyude gi pressure kato nyocha nodo kendo to yuni oge gi pressure to kata kamano oneno ka gik moko timore dende kaka liet chame mang'eny oneno ka lokruok mang'eny nitiere dende ang'o ma diwachne Karo? Elisa mondo dhi hospital mondo pime nikech liet ma idene nyalo bedo ni en gi tuoche machielo to mwacho no yude pressure kendo ko yude pressure dwaro mondo pime maber to ka ber kendo wacho ni jok moyudo gi tuo mar pressure kata sukari ber ka machine mapimo pressure machine mapimo sukari in go e ot niche moko iringo dhi hospital pok ibet maber gi pimi kod ka pressure ng'eny wacho ni gi tuo mar pressure to sani piny mangima wacho ni ka i-diagnose pressure ber kipimi e ot ok hospital koro ber koyudo machine to pimre ot to ndiko ino daktari pimo pressure na chal kama ikonya nadi kata symptom wacho go ber no dhi daktari mondo pime obed maler ni tuo man machande. But gima koro nyako tim nyako dhir odoga e hospital mondo mi timne test kendo to seche mipimo pressure nyako dhi moywe matin. Ero kamano akawe sim Morin kiyena. Hello Morin penj laktar. Morin hello. Penj laktar. Machiegni Morin. Awinjo penjo niya.
Dhi nyime. Ka in gi tuo mar ulcers be nyalo interfere gi nyarogno. Morin penjo ni kapono nitiere kod ulcers manyalo bedo kata adhonde, nyalo bedo nyimbich kata ich kamoro amora, bende nyalo kelo chandruok ne nyarogno. Ulcers wuon ok nyal kelo chandruok nyarogno, to jok manigi ulcers chiemo ko tiyo gi yien mang'eny. Gitiyo gi yien magimuonyo, chiemo giyudo gimiluongo ni painkillers, yien mageng'o rem. Bitho inyiewo e chemist gi, mago nyalo kelo tuo manyiroke. To ulcers wuon onge okwande kelo tuo manyiroke. To kitiyo gi yien mang'eny, yien kitiyo kod ndalo mang'eny nyaka pimi biro ni fuondni ler kapok idhi kod kitiyo kod ndalo mang'eny. Maka ber to nyaki wuoth gi laktar mondo mi kik mi yien ma samoro nyalo kelo ni chandruok. Daktari ni watiere kanyiroke, kik wiwil nyalo tudori kodwa yor SMS en 23600 Facebook page en penj laktar, bende wantiere TikTok inyalo yudwa bende kokale line mar simu, line mantiere TV mari mondo mi penj daktari penjo gi duto te ma inyalo bedo godo. Wadhi nyime korka weche mag ni wantiere ka dialysis mani wacho ni ka beto nego beni timo kata didi kata ding'wen e juma, to nikech nok mar manyonge Kenya ka sirikal wacho ni diriyo e juma. Wadhi nyime gi kanyo. Koro yena ka usimb Gideon kiyena. Gideon, hello, penj laktar. Gideon. Hello. Machiegni Gideon, penj laktar. Adwa penjo ni to tuo mar sukari ni. Awinjo ko ochako mane to tuo mar sukari ni kato Gideon olalna. Samoro tiere gimi nyalo mule tuo mar sukari manyalo konyo Gideon mondo mi watude kod chenro ma wantiere godo mondo mi okonye kapok wadhi nyime. Tuo mar sukari wacho ni mang'eny biro gi lifestyle. Kenyo nitie malure gi familia. Koro kaka familia untie ng'ato maybe baba kata mama nigi tuo mar sukari kata wadu nigi tuo mar sukari, ber mondo idhi mondo pimi chon. Nikech kin gi tuo mar sukari nyalo hinyo fuondeni kapok ing'eyo. Kendo wayudo jok man tuo mar sukari, to sukari ni odibo ohinyo nyirokegi. Kin ng'at i familia mar sukari no ohinyo nyirokegi, in gi risk mang'eny. Nyaka idhi itund chon mondo iwuoth machiegni gi daktari mondo complication no kik donjni. Wadhi nyime weche mag thieth ni watiere dialysis, kaito wadonjo kata weche mag kidney transplant, kaka achiel kuom yore mag loso nyiroke seche mag gisekethore. Kaka wacho no ni Kenya kwa timo dialysis no diriyo e juma nikech manyonge tin. To kaka wa advice nikech dialysis transplant kawo pesa mang'eny. Gima ber mondo wawinj ni wadhi watim prevention. Wageng' mondo kik wayud tuo mar sukari kadonje nyarogno. To kwa timo prevention wabiro ok wabetiyo gi pesa mang'eny kendo wabayudo tuo ni kochakre ma ilo thiedhe manyiroke bed maber. Kwa yudo tuo mar sukari ma nyarogno is stage 1 to 2. Wanyalo dok pup nyarogno bed maber ba tuo no wuok kabisa. To kwa chopi stage 3 gi 4 gi 5 to kwa nyalo loke boduok bed maber. Koro wacho nyaka kingi duong above 40 years kichopo igni 40 nyaka idhi screening at least gachieli bedi chieli pimi sukari nyaka rang. Kin gi tuo mar sukari nyaka wuoth machiegni gi daktari. Daktari mara ngiro nyaka penje daktari mimi yamana yien gi be nyaroka be ipimo. Dakise pimo lach namro kan gi tuo mar nyarogno. Dakise golo remba nikech jomoko odhi to kawo na yath momuonyo sukari ma gipimo to nyi fuonde ne to kipim. Doni koro kipimo fuonde ne maybe after 5-10 years to tuo se donje. To daktari wa moko can specialized. To koro wacho ni iwuon aka jatuo madhino daktari nyaki penje daktari mimi yien for 10 years ni be sepimo nyiroke na be sepimo na fuonde machielo mako pimo wedo ni complication manyarogno to nyalo rifai kuom daktari molonyi tuo manyiroke mondo konyi chon. So daktari kipenjo kama to giwacho ni ine laktar ko sane laktar. Okay, kamano. Tinde one very often. The modern world in your own advocate. We call it your own advocate. Nyaki page because within your right to ask for information mondo ler ni maber kakithiedhi. Yes. Ero kama na enya. Wangi weche mag transplant. Bende watime pacho ka ato ponono ni time inyalo time kidieny machalo nade okang machalo nade kaito bange no seche mitimo dialysis. Ere kako nego beni rito mondo mi kati konyo nyaroki to in bende ikonyri nuwuon. Kitimo dialysis nyaka sim gi wacho lifestyle modification. Chumbi kawo matin kendo kibiri dialysis nitie jomolongo nutritionist. Jok malero ni nyalo chamo chiemo mage gi wuoyo kod nyaka imbi kata print out monyiso ni chama ngo titimo ngo kitimo dialysis. To ng'eny na wacho ni okiti gi mo mang'eny chumbi tiyo go matin
to nitie olemo be ibo nyisi mok nyal tiyo go nikech olemo go nyalo hinyo nyalo kelo complication gi wach mar dialysis. Transplant watime Kenya ka, watime Eldoret, watime Nairobi. We are hopefully Kisumu biwasi bocha kwatimo transplant. Nairobi nigi almost 8 transplant centers. Eldoret nigi transplant centers ariyo. To kwa datimo transplant nyaka ng'at machiegni kodi, obedo wadu, obed nyaminu, nyaka be forward or a relative. Bo offer no datimo dwagolo ni nyarogno. To kapoko gole, nyaka through counseling. Wawuoyo kode, mondo wang'eni and prepared mondo konyi. To mar ariyo health mare chal nadi oler to funde ne betiyo maber kwa sedo ler ka nyalo yiene mondo go through omi nyarogno koro ko segolo nyarogno kwa timo transplant and then there's a very close follow up kwa bed kodi machiegni kwa mi yien ma prevent bilongo rejection nikech kwa keto nyarogno to kwa mi yien go to nyarogno kendo chako tho nikech irejecte igole idendi koro nyaka bed ni muonyo yien go kaka daktari owacho tibiro twapimi to sukari be nyaka bed control nikech ko control sukari ne nyalo donjo kendo transplant motimne bucha kendo kethre. Mathuolo nitiere ni nyalo timni transplant to nyarogno ni kendo pod chak kethore ka pod no kiwuotho maber kod daktari. Iwacho no kata nitiere kit olembe kata kit chiemo ma ng'ato konego bed ni chamo seche ma nitiere dialysis ma di interfere kata gi ketho tij dialysis. Inyalo mulonwa gi matin mondo vi oganda wa owinj kendo ging'e. Koro wacho ni chiemo mang'eny gi salt, sukari and olemo. There are particular fruits man gi miluongo ni potassium. Potassium en chemical ma kanyiro ko kethret koro kinyal gole dendi mayot. Olemo kaka bananas, other fruits like avocados, mago nyalo kelo potassium mang'eny dendi buchandi. Koro kibiri dialysis nyaka wuoyo kodi maber. Wami list chiemo nyalo tiyo go maber mayalo konyi kod chiemo mayalo kelo complication kini dialysis. Ero kamano ahinya na winjo kiketo maino mokalo weche mag management lifestyle ka wadhi ka watieko chenro ni ang'o ma diher mondo mi parnwa kotende kod kaka wanyalo dak mondo mi wabed kod nyiroke mabeyo wagibed kod sukari e kidieny mowinjore mondo wabed mabor kod tuoche kaka mag sukari. Aparo ni gima nyalo wacho na wan ka oganda nyaka wa embrace miluongo ni prevention nikech komantie ni manyonge tin NHF makonyo wani base chamo manyonge lal koro nyaka wabed ni kawan gi tuo ma sukari nyaka wuoth machiegni gi daktache to ka girango nyaka gipim fundewa kata kapodi kwa winjo marach to kwa negi ji familia wan gi tuo maybe man gi tuoche mek nyarogno nyaka pimwa chon nikech ni wacho ni chako chonolo bi ajoga nyaka idhi chon mo pimi kata ko ir kalin gi tuo ma nyiroke ken chon to kwa mi yien ochango bibed maber to kibiro koleo kanya koro bedo complication mang'eny tiyo gi manyonge mang'eny. Ero kamaranya awinjo kimulo kamoro kar family manyiso ni ino wuon nyaka ing'e kaka family ni chal nyaka ing'e ni dala une chal nade anyuola ni kwaru ne chal nade thuolo mar familia bedo kod tuoche mag nyiroke kata tuoche mag sukari kod in yude chal nade kose en na automatic ni ka kwaru moro ne nitiere kod tuo mar sukari in bende dhi bedo godo. Ok en automatic. Ok en automatic kijalo bedo ni kwaru kata wadu nigi tuo mar sukari to in iwuon nigi discipline idak maber. Itimo exercise, okimadh kong'o, kitigi ndawa. Kien gi tuo ma sukari familia mono nyiso ni in gi increased risk nyaka iritri maber ni wuon. Ni tuo kiritri maber to in gi high chance ni tuo no bo donjoni. Mashini ni wacho ni ber ka wabedo godo, inyalo yude kanye to nyalo bedo pesa di daktari. Mashini yude most chemists kata mna Kisumu waka. I think yude between 2,500 and 5,000 shillings. But a lifesaver. It's good kin get tuo ma sukari ti bed kode yot. Nikech kori bet ni in empowered. Irange ni wuon to kong'eny tiringi wino daktari. Kibet ni 6 months 1 year imonyo yato kipime. Ichal driver maonge break. Ikeni kai ini adhiya. Tusamidhi no mitong'eny ohinyo nyiroke ni tikia. Mara riyo kin gi mapimo sukari ma pressure bingo nikech pressure gi sukari gin kala chiel gi wuotho kanyakla to ka sukari rach to pressure rach nyarogno hinyore moingo hinyore kabisa mipimo go pressure no be almost the same range 2,500 to 5,000 shillings. Seche mantiere kode kod nyalo tiyo kode bang' ndaladi ko to sasa miparo kichako tiyo kode kinan stable nyalo kata tiyo kode diriyo per day. But kisebedo stable maybe 2-3 times in a week.
Erokamano daktari. Amor mokalo Dr. Kel kum thuolo mibiro go e studio ka samoro ngato deher tudore kodi inyalo yudi kanye namba mar simu kinyalo chiwo kod wach mogi kotenre kod twak ma kawuono. Twak ma kawuono paro ni prevention nyakwa geng to kod access ibed gi card ni ma NHIF to NHIF nyalo chulo ni bidhi health center machiegni kodi county hospital machiegni kodi gi pim at least lachni ka girango ka kid jatuo ma sukari tuo ma hinyo nyirokni ne chakre ilach nyaka gipim ni girang kantie protein titeri daktari morieny gi tuo ni twakonyi piyo. Erokamano ahinya. Iyudi kanye Dr. Kel namba ni mar simu? Aga kan clinic Doctors Plaza kod Synergy Clinics. Namba mar simu en 0740 444 Erokamano ahinya. En prevention. Erokamano ahinya daktari ne jogo picha ma wane director wane producer wa. Erokamano makende Andrew Otieno ngima en mwandu chendo mane biro ne achiel kachiel kowuok e boma maduong' mar Kisumu. Ageno ni puonjori to ka okang' wuothi titije minyalo tiyo weidha piko kamora mora sa asaya dikelo nwa chandruok e ndalo mabiro nyime ka. Oriti masane.